Ng'ijo kaka owuoyo e weche mag odiechieng nyathi Afrika. Wawere kod mago koro ni to wadonje kidieny mar ng'e gwengewa. E chenro mar ng'e gwengewa ma kawuono wadhi nyaka gweng' miluongo ni Kanyagwal manitiere kaunti ma Kisumu. Ang'o ma jafwambo marwa Millicent Adhiambo ochoko? Wawinj ane ni to oganda ma Kanyagwal wacho ni nyingni nowuok kanye to osebedo nade to ang'o gini matimore Kanyagwal. Ma e ng'e gwengewa kawuono. Nyakwara Ramogi Ajwang' mana kaka nasingoni machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge pod ogo tach e kaunti ma Kisumu kuma owuok Shauri Moyo ofuyo ma odhi opiyo e gweng' ma ong'ere ni Kanyagwal mayudore e sub county ma Nyando. Oganda mathoth dendega ni Kabonyo Kanyagwal. Ka limbe oseteri kono nyakwar Ramogi, ang'o mabiro e pachi miparo ni dine mi chak kamoro ni Kanyagwal? Nyakwar Ramogi ka wachako nonro ayanga, watwago anena kod jodak makae ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade e wi gino ma dine mi chak gweng'gi ni ni Kanyagwal. Kaluwore gi chandruok mar pi manasewinjo mbeleni to en gima are nyuolna bende aseneno ka chandowa. Wachalo joma odak e pi koro nomiwa nying mar ogwal. Nonyisa ni en piny ma pi pong'o, ogwal oheroga kama pi nitie. Koro ogwal oheroga ywak kabisa ma ka ndalo ma pi opong' to ogwal go koko ma kata nindo ok teri. Nodaro ji mang'eny sana. Koro nomiyo ka pi opong' to ogwal gi repe ng'eny kaka koro ogwal sik ywak ywak. Koro nomiyo ji ochako kwane ni Kanyagwal. Welo kobiro to wacho ni eh ogwal ng'eny e gweng'ni manade. Koro mano emomiyo no ji luongowa ni joka nyafrog. Wan ogwal, to ogwal ni e pi. Wan ng'e ni ok wadhi oko. Wan wasiko e kano Kanyagwal. Emomiyo nochake ni Kanyagwal. Ma e dhako maduong' mar no. Ne oduogo nyuolo nyathi ma wuoyi molewo ma koro jogo obedo joma dongo to nyagwal ni noduogo nyuol bang'e. Achieng' noduogo nyuolo nyathine ni bang'e to en e dhako maduong'. Koro mano emomiyo en e wuodno maduong'. Koro nodak gowadgi miluongo ni Abonyo. Nyagwal ne wuodno maduong' ma ne en chi no maduong'. Koro mano ema wakawo nyinge. Wacha kendo wach ni adwa ni mondo history opuonj nyithindo. Nyithindo weno ogwal maywak ka ni e kuma ne waaye. Wan ne wan jokanu. Wan e jokanu maduong'. Bang' winjo paro mopogore ma jogweng' oselieko e wi gino ma giparo ma dine mi chak kae ni Kanyagwal. We koro wawinj anena ni adieri kod kuku mar wach ni kanye mane omiyo ochak gweng'ni ni Kanyagwal to ne ochakore nade. Agwal ok wuod no. Agwal wuod Ganjo. Kuom joka kano mag joka Ganjo te Nyagwal ema duong' ema duong' ema e wuoyi maduong'. Ganjo wuod Walwenda. Walwenda wuod Wanyamba. Wanyamba wuod Jok, Jok wuod Ramogi. Joka Ganjo mon ne gin mon adi? Abich. Abich. Dhako mokwongo en Achieng' min Abo min Nyagwar. Dhako mar ariyo en Anyango min Rateng'. Kama onyuolo Kola gochogo. Anyango dhako mar ariyo. Dhako mar adek en Apol min Olwa. Min Olwa dhako mar adek. Dhako mar ang'wen en Mingile min Abonyo. E dhako mar ang'wen. Dhako mar abich en Awelo min Obura. Nyar Baloya. Kae gimomiyo koro iluonge ni Kanyagwal. Nikech chon joluo machon ne dak moriwore. Ne wadak moriwore gi dhoodwa miluongo ni Kabonyo. Donge iwinjo Kabonyo? Abonyo no nowad gi Nyagwal mar Nyinasi. Nyagwal koseriw gabonyo, Kanyagwal odhi odag Abonyo. Gidhi gidago kama iluongo ni Mao, kama tinde Regese nitie no. Iluongo ni Mao. Gidak Abonyo kanyo kae to koro gineno ka gin bende gitimo ang'o? Giromo gweng'gi. Koro Abonyo koni Nyagwal in be koro dhi dwar gweng'i ema ka jodongo ka Nyagwal auchiel obiro mako go lo ka. Obiro kuonde gi ne mana thim nono. Ema jodongo ka Nyagwal auchiel obiro go ka. Jodongo go ema nobiro ka jodongo auchiel manomako lo. Emomiyo iluongo ka ni Kanyagwal. Koro jodo Kanyagwal obiro dak kendgi. Koro ka gweng'ni koro iluongo ni Kanyagwal nikech koro ma koro kargi. Ok giriwore gi Kabonyo ka. Emomiyo iluongo ni Kabonyo Kanyagwal. Lakini wan kama wantie ni wan Kanyagwal. Okay. Wan Kanyagwal. Ka koro gin duto kolwako bura Kabonyo Kanyagwal koro iluongo gi ni Kadibo. Jo Kadibo ni isewinjo? Kanyagwal, humbe landore kod weche kata timbe mage. Gima lando umbwa ahinya ahinya en pi mosebedo ka sandowa nikech waonge gi ber moro ma wanyalo tajo. Ndalo ma pi opong', wayoro ayora pi, wayoro ayora pi ma samoro inyalo yoro pi ma kata kama ikete kendo ok inyal yudo. Rech wuoke, chon kano pi onge bando nowuok mang'eny. Koro sani nyaka no pi chak pong', bando rwenyo wamuodo, wantie ok wapur. Pie ma koro wan waluokore, wantie ok waluokre, koro wan kwasego abal, wawichore awicha gi mo. Pi ma e nam pong'owa. Koro kosepong'owa to wan gi chandruok. Nyagwal ka rech yudore maber. Nyagwal ka o bando, bando kata bel. Bel chiel turwa ka marach ma higni 8 mokalo kapok pi nomonjowa. Ne wan kae mane basket mar chiemo. Pi to sandowa higa ka higa. Ka higa ma koth ng'eny to pi sandowa. To bende nitie dongruoge ma Kanyagwal osenyuolo e ngima jodak makae nyaka ne ochakre kaka gweng'. Kata mana ndara waonge godo, stima bende waonge godo e gweng'wa kaeki kaluwore ni pi osebedo ka chandowa. Stima nokelnwa to stima no tinde ok ti. Osiptal nosemiwa skul Ogenya kacha to pi noketho ma koro onge nodari otere malo. Dongruok nyo osechako biro kama ber, nyo igeronwa gimoro ka ni evacuation ma ka pi odaro ji to ji nyalo bede. To ni yamo nyo obukore odhi omuko gini ma ochakore e siro. Yamo nodhi omuko mowito te, koro project no ochung'. Dongruok ma koro dwa wachi ndare ma wan go to be orach ma kata ka poni koth ochwe to japiko kata ka mama odwa konyore. Japiko owuondi mana apiko otuch, fuel ke orumo, kaka konyre ji konyre onge. Nyaka nadonji e dalani ma koro ati, waloso gik moko to pi ema nego. Chon ne wan gi ute mag lum, to koro piny obiro molokore, wan gi mabati. To sani ka koro nyo pi odarowa, to jo Red Cross miyowa otundo. Ema koro wajote. Kanyagwal ka wasebedo gi skul achiel, kendo ne wagolo ne lowo maduong' malich madhi machiegni hekta 20. Ibiro nene. Pi oketho moriembowa kabisa, nyithindo ter mana kama chielo. Kanyagwal ka ne wasetengo kama chiro nitie, ma ne wasechako tiyo kanyo, mogernwa, mochielonwa, mago pi omayowa te. Sani to wan gi sikunde, wan gi sekondari ka, wan gi primary mar Kanyagwal wan go ka. E kinde ma jogweng' makae kwano dongruoge ma Kanyagwal osenyuolo e ngimagi ma bende giyango ni gin ma kidam kidam, kwayo kod rem mage ma pod gin godo ma gigombo ni ka okel e alworani kata otim e alworani ma Kanyagwal, to Kanyagwal biro metni madongre chal kod gwenge mamoko. Wanyalo kwayo mondo mi odinwa pi chuth mondo mi wanyalo pur nikech magi gik ma wanyalo kwano. Wang'e ni kolosnwa ndara nyocha igonwa daik. Kolose maber to pi ok chak darwa kendo ma kokelnwa maendeleo to ok wapar ni pi nyalo darowa kendo. Mano e gima wadwaro ahinya mondo otieknwa pigni mondo wabede kaka jomamoko. Last mile cha gikelnwa mondo gilandnwa sikul system e kor gweng' nikech waonge kata kaka wanyalo chajo simo, wauso mudho. Wach pi be ginyalo biro gikunywa kata pi ka ji modho mana pi aora. Sani pi nodaro sikul kucha otero malo ku. Koro stima gi center mana ji chiro mana ji nitie bodong' ei nam kucho. Pi mapong' ni jo sirikal nyocha ochako project maber nyocha gigero dike to nyocha ochung'. Koro ok wang'e gimomiyo ochung'. Wakwayo ni mondo gitem gitieknwa kanyo mondo wachak tijewa mane watimo kaka puro niang' gi bando. Wach pigni ema nyo chandowa ahinya ma ka gilosonwa to wan mana kare. Wadwaro TVET ka. Kama nyithindwa gi nyalo dhi to puonjore e tich. Mano e dongruok. Los karwa ka mondo nyithi rech mipidho e lopwa ka okonywa ka wan bende mondo otere e gik moko chiro. Pigni ema chandowa ahinya, en ema kolos yo motieke Koro rum koro kata kopong' to gik agika kuno kik obi othag ji e mier. To mano dwabed gi dongruok. Nyakwara Mogi Ajwang' mana kamano gi kanyo mwachopo godo e giko matielo ma kawuono e chenro ni mar ng'e gwengewa. Amor nikech sani ka limbe oteri e gweng' ma Kanyagwal to ing'eyo gimomiyo Kanyagwal ne obedo Kanyagwal. Omiyo kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae masingoni kendo ni juma manyien. Aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Oriti masani, erokamano kuom bedo kodwa. Nyinga, Millicent Adhiambo, kata kihero, inya luonga ni Nyaboma.